E gwenge mag Magina e ward ma Kakrao, Suna East yuago medruok mar rochruok mar arita kwe e gwengego. Nyaka sani nitiere ji 2 mane ochadhi kod beti ma pod dhi nyime kod yudo thieth e od thieth ma St. Joseph Ombo Mission Hospital. Jafwambo marwa George Juma ni kod ler mathoth kuwuok Migori. Kuom kinde mar dwe achiel, jodak e gwego mag Magina e wardno ma Kakrao e subkon ma Suna East ok oseng'eyo kwe kaluwore kod rochruok mag arita kwe ma ijimbo kod kweth mar jonjore ma osewuok katong'o ganda kendo koro kwalo mwandugi. Solo Koth ma japuonjre e mbalariany mar Dedan Kimathi kaachiel kod Stephen Odoyo ma bende dhi nyime kod yudo thieth e osiptalno mar St. Joseph Ombo bang' ni otong'gi kod kweth mar jonjore ma onore e gwengo mag Magina gin ranyisi mar rochruok mag arita kwe. Nyaka tenants ma kanyo osewuok akono bana mnifungulie mlango na wao. One of the guy neni kanyo kuna ni mazee tuwezi fungua mlango ni usiku. Chalo yor kuo. Gin majo mamaji. Utongi marach, but kaka negichope hospital nwa manage. Masani gin sawa, achiel wasegolo modhi dala. Machielo ni be ka wigni pokorumo pod wadhi gole. Solo Koth kod anyuola gi moko adek ne oriko wuok e arita mar liel ka sa 6 mar otieno ma tarik 21 mar dwene e kinde mane kweth ma ji 4 mane omane kod gige lweny ne omonjogi. Koro nwadhi e budho ne an gi madhe gini maloko ng'eya ni taneno a team of 4 manigi bede te wakono madhena gini ni madhe ringuru. Koro kaka gigoya toch ji 2 to ji 2 seng'awo beti no otherwise luth ne an godo nwadonjo mana kuom gi lodha ni an bendi. Okoth ne otemo kedo kod jonjoregi, kata kamano jonjoregi ne oduogo hinge kod muya kendo ne otong'e marach. Joka koro dhi ola koro achiel kuom gi wacho ni bana nyieni kedo kodwa matek manade to ng'ut nyieni. E otieno mane monji ne otimore, Okoth wacho ni achiel kuom mine obendo riko ne gin tiere godo kane giwuok e liel kanyo ne obambi kod jonjoregi adek. One of the ladies mane wan godogo achiel nodhi obedo raped. Sama girepe ni to gipenje ni Solwat ni nade. To mean ni mama gi joma nong'eya kabisa to an be at the end nadhi ang'eyo ng'ata achiel na fwenyo ng'ata achiel. E otieno achiel ma tarik 21 mar dwene, Stephen Odoyo ma bende ne owuok arita mar liel achielno bende ne omonji kendo ne otong' marach kod jonjore ma oriko ni ka ne omonjo dala moro kama bende ne gitemo kwalo mwandu. Kara ne giteko ji ot kanyo gi masimbe pesa. Koro giweni nwa yuoro. Kech yo kale I dala no ne. Koro ne giweni nwa yuoro. To ng'ata achiel tugore mana ni nyasa achiel kawuono jogi negowa. Mane gima nowacho to go toch kuoma. Joma ne wan go ringo ji 2. Adong' ng'ata achiel. To gichwada gi lope wiya ka. Kogo ni taneno beti tadhi nadhi geng'. Temo kalo gi lweta. Kweth mar jonjoregi ewani bende yande ne omonje lup chief e gwego ma Kakrao e kinde mane oriko nodhi mako achiel kuom achijego. Jodak ma Magina wacho ni monj ma kama osebedo ka medore kendo kwan ji mathoth osemonji ka moko bende osetong' ka dwaro margi maduong' en arita kwe koro nego ogoko kendo ting' malo chenrogo mag arita kwe. Gweng' kanyo osebedo marach ok ober ahinya ama koro gikeni to wata wan koro osemiyo waluoro nikech sama wan godo ne nyathi ok nyal wuok dhi skul sa 11. Ruoth ma kojol mot location ma Suna North Wycliffe Onyango wacho ni achija 4 osemaki ka otende kod monjgi kendo gidhi nyime kod timo pedha. Onyango ni okwayo oganda mondo koti machiegni kod tend arita kwe mar kedo kod kweth mag njoregi ma osebedo ka koro sandogi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kodhi nyime wadonjo